LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Amiso tuango. Don't you know niya joma mielo ga ji gin nyiri to chwo bire thum nikech nyiri. In kisekono nyako ni nyako chodo e thum, you expecting mondo ngamo miso. Bro, ineno angla ka. Anne poka Kenya miso. Manu yine mikona miso. An kidwe wuoyo ga miso, witiyo koda kaka shield. Ambe ga kora miso niya atur magrarian. Wayini ni king of the message, the message. King ni maru message ni. Wer gik machando ji e mieche ji. Chike wa gige jo. Lakini neno thum ka we attack nyiri. Okibi yudo show. Okobi yudo. Onge joma bro ere. Obro do fans ka nikech thum we akoni king'iyo interview mar Kolela Mazee e Ramogi Radio 2000 kapok otho. Ipana ng'ama jo thum ete wero ga nyiri. Ng'ama all about music is about love between girl and a boy. Baby naeri, my lover. Nikech nyiri wuidhi e thum mondo dhi omanya. To koro ka ina miso tuang iyanyo nyako. Ni nyako chulot gi dende. Nyako manga gi dende. To magi jemi jomi expect. Amiso luga ne shoka dang nyiri biye. Emo mi lack fans. Music is all about singing about ladies. In Korea attack nyako chodo. Kia nyako kia tur margarian. Koro jimoka deka ngwen kode king of message. Joma ni king of message. Tok bi ka jimoka deka ngwen. Kori ni king of the message. To joko gibi. Gen gindike embui. Embui tok gibi e show. Amiso nyocho timo maber album ne manogol kia maber ne fuo lelo. Why must you album acheli keto thumbe 23? For what? Diamond funga mlango. For what? Kora miso tuango king of message yo where about Luo culture ipuonjwa ka indwa bedo miyowa message sing about Luo culture we attack nyiri joma beyo nyako golo nyaka chwore modwa miela milo abiso tuango kore pani chiega ko unyore abiso tuango wacho joma nyiri ma miela jawo chode ang no gola ne winjo ni kiwere ne nyako ni ochot ang ogoli okonyal goli amiso tuango din kata lawi nyeo gidendi Tadiere king'iyo to nitie nyiri manyiewo law gidende to dhi kanyo. Koro nyako sedhi onyiewo law gidende to dadhi miela misa ang dako ni law mirwako ni nyiewo gidendi. Bro. To adieri bi wacho ni jijo chori. Tini iriedo mon be auchiel dala. Be adieri wede. Ingeni atoma miso no I wanted to support it but koro kana winje na neno ka miso lose direction. Makanyo kata ini wacho no gore no. Miso lose direction mang'eny. Nasa chele thumeni o lose direction mang'eny. Bwana okinya attack nyako. Look ni interest mari e thum. We mi o message tidenyo. O message to modi to kech. Look at your interest. Nango baba. Inya yanyo nyiri. Nyako de yanyo. To nyiri nyako samia yanyo nyaka mama u. Wan kan kech mine wan kan kech no nyuolwa gi joma mon. Akia gimomiyo mama ka nonyuola kani pampa manoketo na ng'ate manodhi kode koko nyiewo. Yani kata king'iye what yani ng'iya miso machaja chode. Understand? King'iye maber ibro ni machacha. Jachode mundiek man gi mon 20 we dala kaso biro chando wiji town. Gi thumbe moko man nono ni ng'ato ndi king of message for what? Kidwa miwa message talk about politics, werwa politics. Kaka nyawang'aya tiyo. Mano kaka governor Uchilo tiyo kaka Nairobi ka temore bas mano message. Kidi biro ka dwa attack ladies boycott urwa miso. Boycott, everybody should boycott Amiso Tuango for attacking our ladies. For attacking our moms. For attacking our grandmothers.
for attacking our wives, for attacking our sisters. Kata kan gi dhako, aonge pesa chiga okelo otedo gweno. Samoro ng'ate momiyo oko kucho. Oganda chetek nya yienga nindi ya Nyasaye kata ka ng'ate mo gole. Gimarache ba kik timre. Don't attack ladies bwana. Amiso in goja. So thumno tieke marach. Thumno people doesn't love that song. Okay. Jiwero love song kitu inavuta moyo. Kain gi bepi tu kwakoru rembo era remo. Paro ga jasubae, paro ga umarinas, paro ga kede. Koro la kwako be panango. Ni chiene no tok. Lawi mi wako inyew gi dedi. Stupid. Kata mana nyako cha macha director donge. Kadang winj tuma miso ni amiso kone ne law mor wako no. Ni onyew gi dende. Tadire for example samon tie boyfriend mano onyew ne law. Kata kaka onge chien no koro owinjo thuma miso mocho ni chien opim go jiko. Ni chien opim. Karo nyuolo pim go pa. Maka tango mo wero ni chien opim go jiko. To karo nyuolo. Ipani nyira di maonge sianda gi Kenya ka. Ng'eny sana. Niso ni gichochwanyo. But gichochwanyo kendo gi lose contact ga miso. Ena thome man wero ne nitie nyako makiwuotho to manta dieri nitie nyiri moko maricho bara kidhi weri ng'at ma to be macha thum macha no ko attack ng'ato. No wero general ni ya. O wero part moro to kaso ochako opako. Kitamo kacha okanya kao nyako masura kietu ni atero ne mendo adonyo. Macha gima dieri lakini ma was a direct attack to our ladies, our moms, and we should boycott Amiso Twango with all cost possible and bringing back to the line. Where gik mochomo yo. Kora ng'ama miso nyalo temo. Amiso Samwe chiwo suggestions to nengo wangi aneni solution ne. Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas kikibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 1 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Ero kamano Nyakoramogi luongano mari nacho mari chieno jamona mbele chiene mineno mbele emeyoko kata nyalo wachino mari dhako ngode ne gichake kore kumni ariyo to pod chwako sitirongi and ing'e maber ni e piny Luo kaendi an mamako positions adek. Achiel iluonga ni the truth meter, an ema wache kaka en truth meter iyuda. Mar ariyo iluonga ni Omari Parody Cartel, an ema oyiena kawo thum ng'ato maloke kaka mawuok maber kabisa gi flow iyudo. Sane ong'er ni oko kanyo inyalo miya comment ni iwinjo ng'er from which region. Otherwise kawuono wachako biro kaendi and one and only Mr. Kede mabende has traveled all the way from Mombasa in sani wan kode Nairobi kaendi. Aneno ka bende en gi event kacha mochano maduong' sana. Onyalo konwa ni to chane nade ere gik moko mabende opango kanyo ma nyalo ikonyo wa e timo achiel ariyo adek. Bed koda nyaka otiki owinjane ni to Mr. Kedo iko nwang'o kawuono en batha kaendi. Wanyalo mosore achiel kachiel. Mr. Kede omos jopiny. Kaka ung'eyo pile an iluonga ni Mr. Kede. I'm coming all the way from Mombasa Pwani, a very strong man, unshakable man, unbogable. Why do you call yourself a strong man and unshakable? I'm a strong man, an unstrong man. A strong man to nirengo ka ema gini dwa gidi. Degi nyalo. Degi nega, but I persevere. Dong kata jolweny kodhi e bungu koro ka bunde chakore matek tuneno kako nyalo ok ni giringo ni manyo mana position koro na manyo position to dong kata sada Nairobi kwani jogo dongo wer gi an Nairobi iwo ne ma maraji nge gineno ga gini but gibodugo mora ni ya right now give me a salute kite. Okay,
Yeah. Aneno ka ipango event ka chendo iluongo ni Kede Promotion kusiluongo. Macha is the most unique event onge ng'ama nosepare e Luo Nyanza. Kenya Saul. Kendo ka bwada dhi mbele wach event nano, this thing is only being done in Nigeria and in America. Gimomiyo aketo event ni tiende niya, ibodo ka ng'ato kaka Prince Indah kosedhi malo kucho tonyongo sime kata Marinas kogone toko maki. Kendo our upcoming artists, they are not given equal opportunity. Kaka inyalo ni upcoming artist moro dwaro ni Prince Indah okete kata mana line. Kata wach mana yo kabiso. Mano at least the promote. One of a kind. One of a kind. Get one of a kind to upcoming artist. Okay. Mondo wa grow inside nini Luo music industry. Koro joge negi ubinafsi. Koro what I'm going to do, I want to assure all upcoming artists niya. Show now can make as a kende. Mano first edition. First edition. I am going to have second edition dwe mara pare in Mombasa. Whereby jathum maduong' madhi tero no biro mogi upcoming artist in Mombasa. Koro sama for example kaka Kelo Mane, Musa Jakadala ni kacha, Okoth Jarapogi ni kacha, Atomy Sefa ni kacha, to gi upcoming artist maketo piny kacha. Koro gidhi bedo gi direct connection gi Musa Jakadala. You understand? That is what I'm trying to build up. Okay. Ok dang wabeda ni wago koko to we don't support our upcoming artist. And udhi bedo manu ata Prince Indah no nyaka to be a show na kata dwaro ma 1 million I'm going to pay him. Ngama funding ngene angama duong sani bro. Ingama duonde rwako Kadala nyiso ni pod nitie ngama oingi. No ningo bende rwako Kede. We akoni. Rwako Kadala. Koro show mar ja Kadala to tiyo kodi mondi lendi. We akoni. Kadala maybe one ge agreement moro kode. Okay. In fact Musa Jakadala is a very good man. I know him. Yeah, give me a camera. I do appreciate Musa Jakadala. I love this guy so much. Osedongo mubet maduong, but the guy is very humble. Koro kawacho kama ni umeri no chul. Onge ngamo chula Jakadala kika tane wanaka, but is a good man. Ngama good to good. Ngama rach be rach. Anka ber karach. Musa Jakadala continue with that humility. Gino tamo jothumbe mang'eny kata upcoming makore kasa moro hit achiel. Tucho si andane makata gocho ne kombe. Ne podwa dembe. Bro, kingio somebody who is doing well now, Edayon, ane magolo Edayon piny kagone jikoko masani obedo documentary cha. Aroji chogo. Adwa na dhi kodi mos Kede. Ani ng'ina wacha dieri tipakuri ni wacha dieri. Koka una dieri, oyuda dieri. Yeah. Edayon dangi wach ni dhi maber to Edayon e mikono ni owere gi weche moko mag ajawa mag walo. Kawuono dhi maber. Nakono ogo thum gi papati ka gikwalo thum Atomy Sefa. Kanya mana kwerego. Kwalo to nagi kwalo. Kwalo nagi kwalo. Odudo we chando churi. Odudo. Okay. Yawa we munda konu negi kwalo. Okay. And I told them, Bana yumela jo negi kwalo no. Stick to the rumba. Ana ngi sweta kopo ni Edo wakawa Edo adhi sela hata zerwa ko jake. Eda is a good friend of mine. Nakone ni Eda stick to the rumba. An magolo Eda elu. Ko ywak na simu kan Kisumu. Gin gi ng'ato ni Luo Benga kapodo tar Kede konya na go. Ngama ne tar. No tar marach. Dipenge awacho badong kamera. Ma kamera bede. Confirm kano kugocho na ko ywak ni Kede. Tar. Sari olera I'm proud of her. Ndi friend wako monga dwani weoko. Eda ni gocho kitar ka gari. Unigi Luo Benga. Kede please konya unge pesa. Promoted. Masani ange pesa oleny. Sani oleny. And in fact, jitema setemo promote unge ng'ama oseweyaga oko. Eden nyako makata kanya luonge show na no yie nyodhi biro support. Okay. Aroji chogo. Ka ng'ama nong'e Aroji chogo gin gi ng'ato ni Edward Pignis. I think you know that story. An mago koko ma Aroji chogo ng'ere gin gi Edward Pignis. Ema Edward Pignis pod en gi ushamba madala ka. Mane mogimo mi ok obi wuok oko. Mane gima timore kode. Kede. Asekonyo ji industry ni bro.
Siaya ka. Edward Pignis pod nigi ushamba. En gi ushamba. Ema biro moni wuok oko. Ema biro kodwar struggle. Aroji chogo nyocha gocho ne kurani en Nairobi ka. Kendo biro perform e show na. Okay. Obiro nikech kuna ni kede you supported me when I was down. And gima temo sani en niya. Adwa niya show na madhi mbele en gima biro timo nyaka chieng' moro atita. Adwa niya nyaka Prince Inda jok ma neno ni dongo ma sani milore ni koro ajao keto gi malo kago. Gidhi go collabo gi upcoming artists whether they like it or not. Koka manto adhi lwaro brand gi piny. We have the power, bro. Dangi chun ngato mondo tim gi ngato Gidhi timo. Koro nyaka Ema Jalamo. Koro Ema Jalamo Lori Cross motimo collabo gi Diamond from Tanzania. Bro, gidhi timo. Kwani Ema Jalamo sekonyo nga. Inti gik moko kuwe uluoro ji. Ema Jalamo golo yenda bo. Ogole na ungeni inti gik moko mowacha mutho wacha to kia gik mowacho. Nitie chieng' mane Ema Jalamo notingi band Prince Inda roya band kora we idhi thagri. Prince Inda nowuok kacha gi teko ne wuon. Bro, yo angla industry ka jogi okoerore, and I'm telling you for free and it is a fact. I know all these people. I talk to them. Jogi okoerore. Koro wadwa ni jogi obi mondo gierre. Prince Inda nowuok ka Ema to dhi obedo successful. Koro chuno mana Ema sani nyaka to koro ere. Nikech en success. Nikech en successful. Koro nyaka to oere. Kata man bro nitie weche mantie wangla ka mane mang'eyo. Kan mopandi nyenyo lel karibire I talk to these people. I know them. Kendo an gima ginyalo tera onge. Ka nyocha Luo Festival timore ka. Nago koko kana donjo kacha cha. I was the only TikToker mane nie Golden. Michulo 180 koki donje. Ngata ka ngata ne timo na mani. Ema Jalamo. Salute. Prince Inda. Salute. Nikigo ni salute. Bwana inge power man go. Akia. I help those people. Inende konyo kanye. Bro. Dengi my last video to the event. Nagolo list na madwa niya. Kaka Jalango called me. Kede come to the show, you are a big man. And I'm going to support you. Kendo mark my word ni be show na. Kusatang ni bro. Majalas Bwana. List managolo ni jogedo ano perform kama kaka notiyo. Na wacho niya onge yo moro amora ma Javan maka Judo nyalo perform go so chiko. Indi wuok ane dhi show Javan idhi miela Java so chiko di. By the way, une jok mono ochul mondo go koko ne Javan obi e show. No chulu pesa di mondo go koko ne Javan. Bro an ngama chula onge. And wacha gicha no se kali wacha ni yawa wanto no miwa 5 moro mondo miwa go koko ni keturu Javan keturu. Anok chula. Inge ni ya jogi neno ga ni ya ok chuli nade to ere kaka yan gi gini tilo so radio. Bro I'm the hardest hustler a TikTok majikia ana hustle mang'eny kama knows bro ngama chula onge to samoro kata Prince Inda nyalo oro na kata 5,000 moro ni kede madho chai tok ni timna gima kama. Jikia ni Prince Inda nyalo oro na gimoro, Musa Jakadala nyalo oro na, Jalango nyalo oro na. If I approach them well, they send. You understand? Lakini ngama nyachula ne temna kama to unge. Okay. Prince Inda is my friend. We talk through the phone. But kane nikech nengi hapa ande Luo Festival. So no nyalo influence time modwa ndio perform. You understand? Nikech Prince Inda gi Musa Jakadala gin kama. Okay. Benda okdwa ne Musa Jakadala okale. Musa Jakadala okdwar nango ni ngani okale. To that one is mane gima ber ga music industry. Yeah. It's a healthy competition. Yani wanjo Luo our fans are so stupid. Gineno ni yaki wacho gima chal kama acha to igonganisha joka. An gima dwaro ni ya Prince Inda gi Musa Jakadala obed gi competition. Ngato wuo marach nying wadi ngani wuo marach nying wadi. Koro sama Musa dhi wuo marach nying wadi nying Prince Inda, fans mag Musa Jakadala dhi YouTube throng kacha watch share gigene mag Prince Inda be the same. Mane kaka itimo kiki. To koro kolegni wan jaja wawinjore onge ngama winjore bwana at personal level joka ok winjre. Bro onge jaja madwaro wadgi. Ka gibire kamera ngato luongo gi e launching. Sani kida dogin ilungi nango parody kate. Bise launch album mar parody. In gi wende adi mag parody 23 mag almost 2 album. They launch mondo dhira Jawa artist ni obio konyi kadango kokwa 150. Ndio.
bro dhiyo mano before ere kaka dangi mari ngama stupid pok na romo ngama fuo ka in kamano ere kaka dangi bed gi parody 20 to pok i launch dongo wiyo clear Dong 100 miwacho ne makuru mari onge ko. Kore mo mewacho jo angla go dwar development mag jomoko. Ngama bengi ngama siko ni launch album mar parody. And I'm the first person to tell you the launch. Idhi man print sindo bikada ngo kwa 1200. Ode dwaro. Ko bibiro ni nono. No. To kodwa biro ni nono ko ni bwana an ada biro perform chula mana jo band gi singelo fa ariyo mondo abi. An ok dhi chula. To kelo ni gimoro matin. Mane kaka industry grow. Samo se biro no kinyi ko kimoko kode wuoyo ire marach mondo imbe gigi ne kawo dhi. To koro nikech gifuo jo class 3 gidhi understanding ani nigi chu chuki koda na support to nikech ngene jo angla gin jo moa kor gweng kucho to biro Nairobi to ochako wer gionge most of them they gionge talent bona binga nigi talent mar thum akwa nigi Sito kale igo geta tiwer Kolela maze Owino Misiani Omundi long lelo gini lakini jo angla angumi no mano one you are unfair nikech ikwano jok ma mosenindo ng'ama ikwano kanyo mantie kawinyo mano Sito kasto be angla ka okikwane koro ing'eni nwa wuoyo Jawa adwa ni kikwano kwana jok man gi talent manie Jawa ka Ohangla Jawa ka I don't always take side but Jawa ka gin almost gin gi talent but gi fuo they lack what we call exposure ngato ay gweng to biro go bul to wer to ito manano ni koren malo bro jo angla unge malo ma utie un jo mofuo ideda wawa kodi iloso kede promotion idwa jogi kwa anatemo chano wagi kichan ngama riek I said travel all over the world pesa ma unge manane kede ya kodi ineno gima temo timoni kano chakore Omari Nash ngane mano otemo timo Zako Pondo no go marach Kangudo Road mano weyo an kana donjo jogi no lawa marach mane nitie nyaka ne giundo nyaka group mondo nega ma onyi TB mano biro mo disclose wachno ni nitie group mano se undo maraja mano se gol nyaka pesa ni kede to koro wadwa erase kare olal wadwa tieko kode completely you understand koro but I'm so proud ni gini anakele kana kele no liet kabisa people were talking about it kede Kesonwa brand up to now sani kora neno ka jiwuoyo about gimana temoni so many people and it is growing the industry kendo asekelo a lot of changes bro angla artist ka a lot of changes Mana mwelungurani I'm the king and I'm the king. Kwana changes moka ngwen misekete ya Jawa. Changes ngwen masekete ya Jawa. Sani noka jipongo straight kana jipongo cha. Agin gi control by the way. Agin gi control. Mano adi. Mana chia. Iseno kanga to kao box mar chak tere stage dwaro pesa. Ido luongi ne dhi perform ti kao box ni dwaro pesa. Temno Tony manyo time mogi ka demand go money from fans nyaka mpesa. Mana control usoka oka control kana chako gine kan yudo ka kido jaugana gene ngato golo beat machalre gi mar ngatcha gido was so rampant sani onge lenyo sani odok piny kabisa mano nikeche enan dunga keto masani koro ngata nyalo wuoyo Jawa nyaka viola gene ngata everybody can just wake up in the morning and start throw words at Jawa artist donc sani temore chone gintie Kani timo kamano kidhi show gidogi ichwe kata ipala and people now have freedom just because of me Omari. Minyalo wacho ni ine jok mokelo revolution I am the king bro who was talking about Ohangla. Nen nga mani nya law from kumane ema gini lawa mani dwa nega nwecha but I stood firm because I knew ni By the way kauno be mielo em. Everything go chokanye. Betinde imiele. Emma is a good friend of mine. I can even call him right now and receive the phone. Sure. Emma is no siep na. Who told you Emma we are enemies? No. In fact, sani unge jawangla mok dwara. And I told them, this is on camera.
Kaka Talanta kane biro Mombasa, nogocho ne Kombe Lilo. Kombe Lilo, people knows. People know ni Kaka Talanta ni en jakombe. But kano biro Mombasa, he called me. He told me ni kede. Please, abiro Mombasa, a white man. Achaka gochire kombe. A white man. Kikiwe achaka gochire kombe. Akone ni kaka with my power. Okidhi gochire kombe. Kawuono, you can attest. I put my effort a show Kaka Talanta. Kaka Talanta notimo show machalo kaka ema dang the team show Mombasa. He did well from Fopal, Bamburi to Magongo. No pong te nikech I wanted to show him niya Kaka Talanta nokwa winjirego nikech nakone maber ni Kaka Talanta Malaika Festival. Kaka Talanta we wer kong'ero ichalo ng'er bade dago baby okong'er iluongo nango cha ogwal. Kaka Talanta no block everywhere. Baba no block ipo dio fwenyo ni bwana gocho ne kombe one block ade ngani bana biro nyaka ode ka ni chalo da fedha akiane Nyayo Estate no Bicenta kana mwarengo kwadhi malo kocha Nyayo Estate mano ko wuoyo koda maber but akode ni nawacho gi chunya ni to nyaka timanya chieng' moro achiel kaka podi gocho ne kombe ne kaka podi gocho ne kombe dong no manya ma show ne kata nyocho gocho na ne keda I appreciate you. Bro, I'm a good mobilizer. Okay. Yeah, na mobilize. Na I make sure ne awuotho dot to dona saji biro show. Jino biro gadier. Kendo that one is a history to him. Pok no go show maduong kamano. No kombe. Okari ambika teno ng'eyo. Kaka tane gocho ne kombe Mombasa before I intervene. Nena chair performer. Mabera. Yeni bench one wacho gimoro the way it is. An kawuono kadhi Mombasa. Mombasa I am there Mombasa. In fact jo Mombasa era marach. Jo Mombasa era marach. Ka wuotho ni bwana jathumni and have the power. Aseketho show mang'eny Mombasa. I am not afraid to tell them. Wacha ni show sadek miseketho Mombasa mara. Marenda. So waseketo. Niketo zoe. Baraki. Maindo gocho ne kombe. Majio ringo baraki. Omega. Yeah. Ninakono jajawania. We have the power in Mombasa. Nyasa chiel kibiki kelo show Mombasa. Kaka sane ewe akoni. Ada keto gimoro ni ya. Jathum mora mabiro madhi Migori, obiro Mombasa, odhi kanye, adhi mobilize jokono. Ni bwana jathum ni biro gweng'u kono. Kauru upcoming artist man kono, odhi okaten rese, ka TikTok e thuru show no. Man is what I'm going to champion for. Man ok fitina. Ok fitina, Davido ka Nigeria biro perform ka. Gidhi dwaro local artist mondo tembe nado. Katen rese. It is true. Hey, that's how we grow. But aneno kata mana Churchill kopo no dhi Kisumu, imanyo comedians ma Kisumu. Hey, ang'ome ma ok nyal bedi ajawa ka. Iwinjo. Koro Mombasa this is a red line. Ni gange din kibiro Mombasa to kida kawa upcoming artist. Okochuno ni nyaka chule, but in kijatho maber nyami kata siling kata 1,000 ka fare. Mombasa from today onwards, any angle artist mabiro koki kawa upcoming artist from Mombasa mondo katen resi adhi ketho show. An gi goons in Mombasa. Waketho ma ji rengi ma joma nie gate go rengi ma pesa lal. Bedo gi goon en gi marache Kenya ka. Gine wacho okadwa gima ngigo china bangi no mari. Kata serikal gi goon apart from police and jeshi. Mama noti chaki confirm. Goon we are goons gi Mombasa. We are koni goon. Ngeni jikaoga award of goon gi marach. Nyaka ibed gi your entourage. Ibed gi osiepni moko kata sani an Mr. Kede. Nairobi ka kantiere an gi jogena. Maka gimoro dhi marach taluongo gi. Tanyumera biuru kiuba. Kiubaya. Kaka goons magema mono lawi ka. Maka. Koro imbe nyaka ibed gi goons. Ambe nyaka bed everywhere in Migori, Nairobi, Mombasa, everywhere. LTN what recruit. Awinjo ni goons nyaka bed go. Awinjo ni goons magema mono lawo Kede. To Kede be nigi goons ge. Koro wambe LTN. Wadwa goons adek. Koro ka you are ere qualities mag bedo goon. Nyaka ibed ng'ama madho njaga nikech amba madho njaga. Being a goon nyaka wi chachre. Kech ng'eni ka en goon zimara. Wanyadhi kuma rach makore ni tho. You understand? Mana kaka en. Bro, and we attack. Kise madho yath.
kisemadho njaga. And we are tek marach. Bro, but obedo facilitated gi njaga. Njaga. Aha. Yeah. Nyakida bedo gun, kida bedo a bad boy. A street man nyaka tibed kida bedo ngami luongo ni street oriented person nyaka wi church ne nikech ngene we are on the street, anything can happen. Anamadho njaga, I do a lot of drugs. Kikiparni sama ka simba go wacha ni wiya ler. Awacho under influence ni don't even make penny kanyo. This is under influence of drugs. I'm so talented ma okandik ga gik mawacho piny kata ani yawacho kako bire wiya no. By the way, sometimes anenu ka in kati wacho content te yolo iwacho ni ma Hennessy. Dong nase biro gi kongo e camera so many times. Ma madho kongo. Tango mi correct Prince Indah ni odhi ka oga obina komer to the same ngamo mer I correct ka imbe mer no mer ka en kanye oga obina e interview indi the interview mar oga obina kimadho kongo cheap alcohol ke maka cheap kongo 6,000 Hennessy bi itago go jie oga obina so ni Prince Indah kore madho kongo mi nyisi address go Mr. Kedegini nonsense. Indah neno gini. Indah en nga jowangla tis mo e gweng. Indah en nga jowangla makoyo chamo oko ka weri. Who is Prince Indah, by the way? Prince Indah is a famous Kenyan artist. Doing what? Performing and entertaining people. Ekoyo. Bro. Who is Prince Indah? Ingeni ufuoga ni Prince Indah. Dinero kaye Prince Indah. Ukicheza na who is Prince Indah? Ano ko inga gi pesa ingo chiege gi nyithinde mo pidho ano ko pidha. To dongine mese wacho ni Prince Indah samoro oru ni koro jo nyauru na pesa pile. Bro, ngamo ingi pesa ni ngama ni kituo sani dhi hospital, baba tuo nyeuni. Lunch sapa mani ngama iluor. Lakini ngamo pidhi makoro ngara lofa part after 1 month kata 2 months. Mano takataka mbele ni. Welungu Prince Indah ni takataka. Kora pe awacho wea kodi bro. Bungeni ya nenitie mentality moro ma wan ge luo piny luo ne yani ng'ato kose dhi malo to koro miye a lot of fear. Don't fear anybody. No, we don't fear, but respect. You do what? You can just salute watching it. Salute. Ipa nene ya iwacho niya clap for them when it is their time, so that you clap when are you it is going your to time. clap up to when? Growesha ilungi nango cha Mari Nash Media koso Luo trending nation. So don't clap for people, clap for yourself and Growesha brand yako. Prince Indah will never clap for you. When? Say clap. Say clap teacher di. Pokineno ga Prince Indah kaka wacho ni Macha chon 3 years ago. It is different. Koro luongi ane sari obi interview ni. Bro, we Prince Indah. Tafadhali Malaika Musical. Akwayo gi ngwono Prince Indah chakiduoge interview. Okodi biro. I know what I'm talking about. Okodi biro. To ka Prince Indah prove me wrong. Kono mari ni abire interview. Okodi biro. Ketna gi moro ni ko biro temi alufa pa. Abi aluf prabich. Prince Indah, we mia kamera we okodi biro. Bro, ange pride man kacha. Prince Indah. You are my guy, and I know we have a lot. We address Prince Indah gi luor. Kor Prince Indah bwana bie interview mara. Ingeni ya you are selling fear to him. I don't sell fear to them. Kon Prince Indah bwana sami bire interview mara. Idi supporter, you are going to empower me. So many people are going to my YouTube to subscribe to watch you, so that monthly I'm going to be paid. To do what's a hero. We call Prince Indah asai bi. Nani ni omera, ile na whatever suchie, be interview na. I promote. Ngene ya jongi gani ya. When somebody wants to promote you nyakumi pesa. No. Prince Indah ko bire interview ni. Prince Indah ko bire interview ni. Ipano di mi pesa di. Apia show ni. Sane Prince Indah bire you vinyore Prince Indah nege interview go Mari Nash. Mano is
a very big empowerment. Because Exactly. ji mang'eny madhi biro watch gino. Exactly. Monthly you are going to get paid a huge money. Exactly. Kato mi mana siling 50,000 interview mitimo ne chawingo pesa no. Koro my is what they don't understand. Kagi say that oringo ka ogo bi bobe odhi ko mer owacho gik ma nonsense. Aya Prince Inda duoge LTN. Weng'eyo piny Prince Inda BNT biluongo nang'o? LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation ya empower mari Nash. Kaste mia 50,000. An go kata sani anyauru ni M-Pesa. Prince Inda. Iwacho na wach kangi. What we call facial expression. Hey, go from my face you can Iliyore. We address Prince Inda. Prince Inda. Be interview mondo mi Mr. Kedo. We watch on ya. Don't use me as a shield. Konu omera ne ever to cheer. Okay, Prince Inda. Empower this man. Watch your room. You need to be strong. Okay. Koro Mr. Kede. Generally in kori biro gi this thing makori loso and I think it's a good thing. Ere kako unique mopogore gi moko nikech one event mosetimore piny Luo kam waseneno en kaka Luo Festival, waseneno Pacho Festival. These are some of the things ma maybe wanyalo appreciate mosetimore. Koro ing'eni in kamari biro go tiket egesa od lum mane East Land tiwacho ni ati ni koro ni en unique maloyo gimitere pa. According to you, ichae geza don't you? No. Ichae geza. No. But od lum to kenya pimo gi kanini. Ichae geza. No. Ichae geza. Kenya pimo gi Uhuru Gardens. We akoni ni Luo Festival no itime mondo en business part mar ng'ato koso itime nango. En business part. Koro joka timo Luo Festival mondo giyud pesa. Okay. Ana timo ma mondo amigo upcoming artist opportunity. And it is going to be big, bro. This show of mine is going to be the biggest show in Kenya. And you will see people copying from me. Give the copy paste. Tudungi mete moni no setim. Keto Musa Jakadala Ngama no setime. Ngama no setime. Tudungi ventilos kata launch event mane mo setima chal gi mara en mane. Tell me. Wangi Uncle Sampro mosho no timo nango. Wangi Uncle Koko Entertainment mosho Koko timango. Koko dong mana normal MC mago Koko ne inda. Otimango. Bwana. Ogina Koko is just a normal MC making a lot of noise. Podi. Kuro bani bwana. Kape jiri bwana. Na kile ni makimbi na wani kimbi kofuo. Kwa ogina Koko dego akasta we. Bani wa baba. Enyi kelere baba. Iwalo. Inosonga. Ni ogina Koko goya. Ni kasi poda ng'eyo ni tumwe pod dhi mbele. Ni band pod dhi ni ogina Koko goya. Kora wuok e stage adhi. Bro, ok nyalre. Can never be you. Can never be me. Kimbi be igoi. Ni ogina Koko biro we mosa moko ngana moso ogina dwaro ire ang'o. No ne ogina is just a local man no kaenda. Go kaenda podi mikono juu. Tana kelo show mapok no ne. Dangi pip IQ mara gi mara ogina dangi pim nade. Mikono juu. Bwana nitegi kimoko le. Bwana mimi liet bro wagol jacket, ha? We akoni bro. Ingene ya I think you have a lot of fear, you people from Luo Nyanza unaneka ng'ato go koko mikono juu. Bwana dong Beatrice kachajere wadwa wilo. No, part of kimbi koro mie uluore. Ni ogina Koko Entertainment worldwide. Bogina choge penjna ogina ne what is worldwide? Penjana. Ogina what is worldwide? Okia. How walking a cause? Okonya luo Okia. Worldwide tena. Leo ngona Okia. Ogina duki because you know ngini. Koko Entertainment worldwide kachumbari mong'e tiende nikech ong'e ni ng'ado kitungu nyaka loko. Ni waldo ede nango Okia. Bro, gima se achieve oingo okni ki pesa to ingago, but what I can think ogina can take ogina 100 years to think about what I'm thinking right now. Anadong too personal Lango. Koro ogina nyaparo gima paro sani.
Anana bro. Jogi abo kete line. Ogina ngamosi bedo brand ambassador mar Wi-Fi Kisumu. Wi-Fi marango Kisumu. Local Wi-Fi. Ujeni Wi-Fi ngato kodhi okaw speaker oketo kod gi weji to loso Wi-Fi koro bado gimali. Kata I can be a very big brand ambassador for your company. Bro kona ni uruni yao gina koko gini gise konyo nga. We are talking about empowerment. Gise konyo nga. Okay. So that is why you are trying to explain kaka shoni unique. Giwacho gani ya ni kede ni wacho ni ento sete monang makilu ni. This one I want you to support this initiative fully. One gifuwa moro kaka TikTokers neno ka jomoko kelo kedeng gini kede the youth and I don't want any money. You know. I want to change. Kede yudo pesa nango nikech nitie jok mang'eny moinge gi pesa madose timo gini. Mose timo kech they don't think. Ok ni ya kikipari ngato ko somo kata ng'ani gi pesa koro paro. Nitie jok mosomo tok gi par. Koro gima timo ni sani koka jomoko pare. Koro gini biro ya kindgi. Ni gini kar onego time in a better way. Koro an kata sani ka ngato pick it from there or the time in a better way more than me. I'm just proud. You've given them idea. Okay. Kendo jibongeno gini kede manyocho chake joko kawe. That what it is. Event ni masani okawi pesa di kama roughly 700,000. To dakane kata around 500 kuomi babo okay yo marach but ngene pesa ne ana hiyo kaka ngata. We akoni bro ni ya. Kapodoro wako t-shirt mar promotion. Kidangi ni anga ber ma interview ni tarwako t-shirt Jakadalas. Yeah. Which means I respect this man. Yeah. Wangla artist ka unge ngama ber malo Musa Jakadala. Musa Jakadala ambe 100 abiarwak ni jatelo. To king'iyo ng'iya kanyo ndik nango. Mr. Kede. Atemo promote brand. Iwacho maber ni okine 500 ira. Bro kitimo kibiro gi let me just tell joma wan kata in ngata man outside there. Itemo timo gimoro ma make sense. Ibiro do kata ng'ato moro malo ka kucho mang'iyo gini ni gini is making sense. And I want to appreciate nitie mama moro Omari Madhi post na. Iluongo ni en gi foundation miluongo ni Green Armies Foundation. Mama no nyoneno gima da timo ni. No sponsor. So fire. No neno gini. No sponsor. Understand? Okay. Jalango mwenyewe. In for it. Babu Owino. In for it. Okay. Okinyal dhinga to individually ni ada timo miya pesa. Okwadwa kwongo na ni gini. What is your plan? What is your vision? What is your main aim with this? What is your main aim? I approach Omari Nash. I want to do this to support these people. This thing has never been done before, but nimekuja na hiyo idea. They will support you. Ana kawa Tommy Sifa makete poster. I knew why na kita Tommy Sifa a poster. Na nge maber na Tommy Sifa se yuak neno bedo limited. Limitation ngeny kuome. Koro kana approach ngat machalo Sofa ada kila Tommy Sifa taunge pesa ne. Chul nago. She paid. No chule gi Sofa, not me. Tommy no chule gi Sofa. Sofa. Okay. Direct na se orune Sofa documents maga Tommy Sifa dhi kete ndege to Nairobi and we are going to pick him from airport. Okay. You see? Okay. Kikipar ni kaka Jalango timo Luo festival chamacha ne pesa ne. Nitie sponsors. You understand? Koro nyaki bedi thing. This thing has been osekawa higni adriyo kapare. How can I win art magji? How can I do about it? How can I give back to the society? And Nadi release against and I gave her the idea. No new idea. Momia venue. And onge ngama wacho ni gino rach. Now what I need, another one to be tema ticket ami unono provided ni gichobedo sa successful. So you don't have after that money minded. You are not money minded. Bro, kida chako gimoro. Don't be like ni dwaro pesa. Okay. I'm doing this. Mara riyo nyalo kelo na pesa kata mara dek. And it is going to bring money. Okay.
Yeah. Bro. Odhi kelo pesa. Ere kaka idhi tiyo gi jogi and na winji kacha kisewacho ni jo angla onge talent te nikech awinjo ka jomikwano man gi talent en mana Osito Kale mangima to gi jok man gi talent ma ifil ni nigo gin jok mosetho machalo kaka Kolela Manzegini. So my question, ere kaka idhi tiyo gi jogi ka gionge talent? Ng'ato siwinjo kiwacho ni jo angla one gifuo gi adala. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom jo angla. Ong'e ne life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation LTN, the best ahead of the rest. Gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, ingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Lack exposure and then idwa chako tiyo kode. Ere kaka idhi tiyo kode? Adhi tiyo kodgi mondo apuonjgi kaka ginya bedo gi talent no. Nikech ing'eni ya Omari, inyalo ka ng'ato no madho kong'o to dhi go live band to duonde koro go gwagwa. Nitie yedhe mitiyo go ma soften throat. Abro introduce yedhe go to gin kendo abro uso negi from Lock. Adhi uso negi. My brand is going to provide a lot of things. Bueno, ini walo tiwinjo ni yath biro mar jo angla. Yath biro makali winjo. Adhi kelo negi yath. Mayomo duol. Adhi kelo negi yath ma komuonyo ko samo dhi perform cha ko madho to yomo ma ower ka kower samo record cha. Understand? Gigo nitie. Koro gikia, but I want to introduce this to them. Okay. Yeah. Na winjo ke iwacho ni Elisha Toto ng'ama nono serious. Elisha Toto ng'ama nigi talent to ng'ama ofuo mogik e wangala industry. Ma kamera, an wacho yo mari notimo na setup. Awacho ni ya Elisha Toto lack what we call creativity kendo kiseneno jo angla moro ma ok dwa ni obed ng'ato advice e fuo marach. Ere kaka picha achiel mane go 5 years ago idwa yani enena gimiri use ni koro ni rwako gudu dhogi keto koro I fail to understand ni ng'ama nokolo goma nokolo Elisha Toto ne picha ni my picha achiel mana neno 5 years ago kotimo doge na ngore wako Godfather ka brute moro ya Elisha Toto ifelo ri make bomiyo Prince Inda okalo jogi. Kech Prince Inda ok ni Prince Inda creative, people around him are so much creative. Okay. Yeah. Ogo picha Yani branding. Ere kata picha na mana go 5 years ago ka okanyal tiyo kode sana kia kuma entie. Ka ene folder mar Facebook ten chien chon okanya gike to kini bacha pa Elisha Toto dio save kar kende makoda golo post en ma. Bacha fo.
Elisha Toto machafuo. Ngama bro koni gigi yonge, but si ati mimi nakuchukia. I'm telling you to change. Bro, chon, Elisha Toto okata chon nyaka sani en kogolo advert. Paro gaja subai, paro gaja. Tumano go 6 years ago. We are tired of that song. Compose a hit song. Bro, we are koni. Nyiso ni Elisha podonge gi hit song apart from paro gaja. Onge unkech mane mutiyo go. Chalde kaka onge pecha maber monyalo tiyo go rong chao tende ni onge go. Ate nyiero tata kodi gik madiri gik make sense. En pecha achiel gi wer achiel. Pecha achiel gi wer achiel. Pecha mar kondo Godfather, koti dhoge, nyako mara pa no wuode ni mae maber baby tigo. Macha rach bro. Be creative, brand yourself. Para Elisha mi wuode no sawa. Winjo. Okay. Isewinjo ka Prince na nigi thumbe mang'eny sana moit. Ahero thumbe mar Kogi Kotieno, Rambese, mago thumbe ne ma Zena gini, Nyar Jaduong' gini, Rembo, lakini pichni be en ko madhi pichni 40,000. Lakini picha ma dhi golo advert makiny ok ichakine nyaka chieng'. Pok naneno konwoyo. Nikech Prince da works, yani utiyo professionally. And or invest. Iwinjo, lakini koro jogi, wea koni, let me just tell you, they say ati mina chukia mtu. Branding is very important, bro. And expensive. Olo kaka sani I invest show nane, atiyo nyaka gi pesa na sani, setiyo gi pesa mang'eny nyaka nyabi Nairobi ka. Aninde ot michulo, achiemo, amadho kong'o pile. Tadwa ni gichacha otembre nade, odhi maber. Iwinjo. Use money to get money. Koro jo angala mamoko ka sando no ka ema koro duogo. Kata ka jogi e Luo Festival ka jogi rwakore gi dhigir rwakgi. That is what we call branding, and I really liked their outfit. Branding. To jo angala gi bofuo nikech ka gineno ng'ama wuoyo irgi kaka kere kama to gichukia. An ka nyalo tiyo gi Elisha Toto closely kata Prince ndok nyal nene. Anyalo brand ng'at chama rach. Manyiso ni wacho ni Badicha is talented, olak creativity and branding. Ok ni ng'ama indike kidaka okede mondo bed technical team mari nyaka bed gi pesa pana. Jok ma brand Prince ndo ingo gi pesa. Jok ma brand Diamond oingo gi pesa. Jok ma inge kura yudi jo angla manyo ga jok man gi pesa ma mondo no ni ani ng'ama nyalo kone gimoro en ng'ama nigi pesa. Joma nigi pesa, most of them are stupid. Kwani Elisha Toto dong nigi pesa. Dongo fue momero konya ji brand. Koro keto ni Omari Nash ni taingo buro kunango. Ti fuo mano fuo kata President Ruto nigi advisors moingo gi pesa. That's how it works. Diamond Platinum. Sio en gi ji, encourage ne en gi nani gini Baba Levo gini. Koro eno kaka Kenya ka ng'ato kaka an. Then wane piny moro ma ji understand. Ande kora tiyo ka Prince Inda. Agone mbwembwe kabiro ka ata en wachne mawacho. Tok ginyal kamaro neno ni ng'ano gima dhi kelo no brand emomiyo kata Baba Levo ni ka Diamond. Ji king'iyo gigo poro. Oporo kata serikal ni jo poro. Mi wacho ni iyudo ka iyudo kata ka okonyo ok chule maber Ruto nyiewe kata Ruto ok chule maber koro jo poro gi dwarre music industry. Mane moyo music industry ma Tanzania bodhi maber. Gin gi jo poro. To an kokida nyiewa an abro yanyo umarach. Kech kumotera bende onge. Idi motera kanyo. To mano nyiso ni atimbe okinyis ji adieri, in gi feelings ni okoketi kainda. Nyiso ni kawuono koketi kainda to Kenya wacha adieri. An koketa kainda kote marach poda kwere mae kamera ka. Bro, ande ni nyal nyiewa, ipani ji adi moseoro na pesa kata jo angla. So many people yoro na santo kinyi timo gimo marach achaka kwera. Emomiyo Nyasaye konya, I'm still going. Okay. Uona Arabian Brothers. Maka jok mofuo mapok na dwara yudo. We. Arabian what? Brothers. Maka. Kumutingo Gor Semelang. Gor Semelang onge Arabian. Onge kacha? Gor Semelang onge kacha. Gor Semelang is a very bright man. Onge kacha. Joka tuani ubito oriek. Kit mona magi jok mofuo lelo. Kumutingo Bolo. Ofuo marach.
Buona. Sana nano kochano kama tin. Odhi ogedo ne bere. Ere kaka inyalo timo arus to kata mama wuongi arus no. Kan kede gini okoni ni kede gini joma richo. Ere na winjo kiwu marach ni oweke. Ni iwacho ni in king'iyo gicha ko weki. Apenji ni omar, we uluor baba. We apenji ni ya. Kaw picha chibolo, kaw picha bolo. Bolo en jai gadi king'iyo. Iwacho gadi truth mate. Ma bolo, e jai gadi. Bolo en around 30 something kochiko 40. To dhako cha 40 something. ere ng'aduong' e kindgi. Dog dhako cha to Bas koro iluonge riso wacho karo weke. Ng'ama duong' e kind ji ariyo ka. Dhako awacho ni dhako cha neno Luor, to truth be to luor. No! Dhako cha neno maduong'. Neno maduong'. Yeah, koro mano is the answer. But okay kumondik ni atiji Bro, we akoni, Bolo is working, otiyo matek, being ni oweke, to otiyo matek, you understand? Gima Bolo notimo go marach, ni ya omari. Ok inyal timo arus to kata mama wuok dhi kono ji ni ida odinga mama umusi bedo go. Koso mano no kiwinjo. No, yeah. Ono kono jopiny ni ida odinga men gima osetimore nade? Osebedo to men gi to chandore kor gweng kucho. En gima rach. Ana chandra chandri. Nyasaye kogwedha, we have to look back at our parents, back at home. Koro sani wienyo kuot no ochandowa e internet mokwa yue what is money to dala to onge kata simba min gi odak e ot ma 1960. Nitie gik moko ma kunjo ka kedegi ni wuoye bed piny mos ana onge gi garage moro amora gi Bolo. I have nothing personal. Ma wach ni emomiyo Bolo gedo. Dong wachna. Bolo ang'eyo nyaka gwengi. Ang'o mana wacho kan we utimo PR nikech I know his background. Charity begins at home. They lost dalau ko kibigonwa koka internet. Koro ka dhi dalau ka dalau be karin well off. You understand? Mane kaka en bro. To gimomiyo kadwar be Arabian men. Gitiyo gi brand Prince Indah mondo gius ka agenda margi. Kiny ka Prince Indah bro dok pinyo kibineno Arabian PR ka. Boyok mago PR go. Ibro ka Daudi Anguka dhi mbele gi video production mare. Video production ok doga piny. Understand? Magi ma Prince Indah doesn't think. Kendo sani se pe kan ng'ena ng'eyo Daudi from Prince Indah. Kar nya jaduong. Kwani kata mana Bolo no ng'ere through ng'a? Prince Indah. Daudi Anguka. Prince Indah. Ng'ato ni civilizer. Koro nitie chieng' ma video production osefail go. Kamera ni kosebedo outdated nitie moro mowuok moigedo game dhi nyiewo. To talent odok piny midog piny e lo. True. Ma ji ringi. Video titiyo gi ng'ama obiro. Video titiyo gi ng'ama nigi kamera maler. Koro mane gima Prince Indah is not thinking of. Kendo king'iyo of recent Prince Indah wuoth kodgi. Prince Indah osechako wuok e Arabia. John. Manyocha Prince Indah biro Mombasa manogocho na ni kede bikan manan kode. Okawuondi dong nitie video. No gionge gi Bolo. Daudi Anguka ne Mombasa, Civilizer ne Mombasa gimoro kanyo ne gionge. And gima wang'o yani ya fans mag Prince Indah ywak ni joka kethi. To Prince Indah okwi. Bolo en jatweng'o jacharan. Onge chieng' ma charan bro dok e piny. Ji tweng'o nikech fashion ma wuok manyien to ng'acha dhi catch up go. Lakini to talent ma wuok ni manyien to inya biro nyiewo nyaka git ni 20 mikete band tok dhi. Nitie ng'ama nyien mowuok piny ma ji ohero moingi. Ok ibi neno Bolo gini mbele Indah. Nyasa achiel mark my word. And I'm telling you Prince Indah, sina chuki na hao watu lakini chieng' mani dog piny. Ni kori donjo show ni ka ji dhi bire ti donjo gi bia. Ok bi neno PR kanyo, bi neno Arabian men. Ok bi neno. Diere no biro ni Bolo Bespoke company no se dhi malo meno ka order from the government. National government emimiya order. Otwang'o sude ne ministers. Ibiro ka Daudi Anguka video production mare osedhi malo iome nyaka Nigeria, Tanzania. To Prince Indah to koro wero tamo ni piny ka. Kata nitie gik moko manyalo biro kata me duondi. Inge ng'ato ni Tekno ma ja Nigeria ne wer maber kabisa lakini odok piny nikech ne gi tuo moro mar duond makoro nok onyal wer. Kata mana meja Kenya ka dire moko ne nigi throat ne nigi shida mobedo sana koko wer. Gima chalo kalamano nyalo biro. Fans ok bi support ni Prince Indah nigi throat problem koro wadwa support. They will never come. They will run away. Gidhi kuwir ng'ama chielo. Bolo to biro tweng'o. Gik mowacho gi magi are facts.
Okay. Yeah. Koro mane kaka en. All right. I don't like Transgender being used by those people. Okay. Ok mora. Adwa ni bende achaka duoki e politics matin kech kocha ba winjo ka samoro ichwadoga seriously ema ni kapok wachopo kanyo to aneni ka podin rafuok tise jose promise mang'eny leke malak kede nani machung' chiemo biro miwacho ni I want to take this opportunity to thank kene ng'awa mochung' na gimoro amora. An aheroga gik ma natural, artificial ok aheroga. Lak iloko kata ga 10,000. I have 10,000 I can manage to replace my teeth. Lakini what for? Mondo ang'o otimre by the way, I don't want to replace my teeth. I can afford even with my own money, but gin 3,000, 2,000 up to 10,000, but ok adwar loko. Ka po feel it is the right time to replace my teeth, I will do it. But osiepeno feli kosang'o kech ndalo moko to ni biro maliet ma mane mono main thing. Konyeuru alok la. Osiepe ka after ko osiepe no naluonga Rambe by the way. Mondo mi okonya. I wanted to know who is friend and who is not friend. A friend, yeah. Naluonga Rambe TikTok live. Maze na yudo wich kuot mapok noyudo ji oro siling 1. Siling 3. Siling 8. Yani ng'ato ka kazi, yani ika kasi biti oro na siling 1 bob. 3k goes 1k. 1 bob. Yeah. 1 shillings, 3 shillings, siling 8, siling 20. You understand? But I don't blame them because ji mang'eny neno ni ana ayanyo ji tanto kayanji, but one day they will come to realize that Kede was doing a great job. Okay. I am doing a great job. Sani ma ok ginyal realize, but thereafter when the kataka Nyasaye biro oma koka gibiro wacho gik mane Kede wacho ka ne gin adieri. To ing'eni jomoko be nowe ine dayo midak kode Mombasa. Masa moro mi gari mitime content. Omari an gi gacha manyiew with my own money, my own hustle, my own everything. I can show you the document in the phone and everything. An gi gacha manyiew kenda gi pesa na. Koro jok ma to wuoya ni an odaweka gi dayo na nokoweka. I hustle a lot, aloso radio gi ohala maka gi kacha. Yeah. Okay. E politics ka. Na winji ka nitie jok moko mipako, nitie jok moko ma bende ichwado sana kaka in iluongi ni Mr. Kede. But we will get this part mar Luo Festival. Mano timore nyalo miyo brief matin to gima dhi timore Kisumu. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e ni life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny. Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Luo Festival.
Luo festival manyocha otimore ni mwanzo wan gi Luo festival madhi timore sani. Yeah, madhi timore Kisumu. Kisumu. December. Okay. Atomic Sifa is going to perform. Okay. Jalango osegochone odhi timore nade? Odhi perform. Okay. All our female artists beduru ready. To kik ibed kanyo ni anini ready ni dhi luongi. Do a thorough rehearsal, release songs from sani nyaka duma 12 no. Ibede gi hit song adi. Onge koko midhi gone kia ket ngane ko ki perform. You must be a performing. You must be a performer. Luo female artist, you are all going to be invited in Luo Festival in Kisumu tarehe 20. Mana kitiyo matek. Understand? Yeah, mana kitiyo matek. And I want to thank Jalango. Jalango is a very good man. Atomic Sifa is going to perform. Sebedo included. Atomic Sifa automatically is included. Mano number 1 artist from Luo Nyanza. Okay. Yeah. Hapa ni kanyonya kwa goni pongezi. Mono timore review mono timore cha. Manyocha ni mano kalo cha. Adako nini ya Luo Festival mano timore cha nago ikoko sana nikech naneno ka nitie wasanii moko mane miyoga hapa and. Okay. Nikech joge gine nigi teko. Ibodo ka bolo maybe nen stakeholder tigi manokete Luo Festival. Teno osiep Prince Indah. Koro negi dwani giket Prince Indah at the right time mondo wasanii mamoko gi bed humiliated. But I told Prince Indah, don't look down for your fellow musicians. And this thing is coming to haunt you thereafter. Prince Indah negi timo possible ma Prince Indah gidhi gikete right time. And outcome was the what? No, you are guru. En mane poor performer. Mano wach kingiyo kamera. Prince Indah, I told him in the morning that Prince Indah nikech koro ise fight sana gi joge ni mondo ket Javan Maka Jude so ochiko, Musa Jakadala sa achiel, ini ketikati. Bige gimane program ane ni kacha. Nidwa ni Odongo Swag mondo chaki, kich Odongo Swag negi believe ni crowd puller. Koro Odongo Swag kose chako to kelo ji. Kose kelo ji, to giwinjo ni Prince Indah mabiro joko ok dhi. Koro Prince Indah do ka ji crowd ni kacha. You understand? Then baadaye ne gikelo Sito Kale, koka gikelo Musa. Inge plan mana gitemo kacha. Ne gidwa ni after Prince Indah, Sito Kale ka donje e ground to ji koro nikech Gen Z kama ng'eny gi kia Sito Kale. Koro gidok piny moko dhi chiemo, moko dhi e cho. Kaso ema jalamo ka biro, to ka ji onge mondo gikuodgo wi ema. Nago koko bro manoko timore kamano. To ka notimore mane gise perform, who was the best performer? Odongo Swag. Who was the least performer? Prince Indah. En gima notimo maber ni norwakore maber. Rwakruok to norwakore maber. Okay. Majo moko wacho ni no chalo ka mago to koro be jomo fuwo. Okay. We are talking about branding here. Prince Indah norwakore maber e show. Perform no perform marach no ywa guru. Nikech nodwa dhi lilisha wasanii wetene. Nyasaye no chwade. Koro Nyasaye mano chwade. And I think he will never repeat the same mistake. No perform marach nikech Prince Indah kidwa perform wer mano bedo recorded ka onge gita. We kaw gita ikete wende no. We can't perform go. Kechi you are confusing the jok mako gika giluongo nango instrumentalist. He confuse gi. Ka tumi mar nyar jaduong ne onge gita, perform it with piano. You need to perform nyar jaduong, git ni go ka 4, piano 4, ongeng 2, bunde 3, drum set ni ka, ongeng ino nyaka ma digital go in migoyo to kani dhi record thumni to gigi te ne onge. You see, that was the main problem. Kana donjo stage no donjo gi thum mar nyar jaduong, odonjo gi gita, odonjo gi kiango, eno wero gigene joka bego gigegi. Ma fans ochung ma be Prince Indah bwang'iyo cha. Koro Nyasaye be notie gi mondo kuod wiye gi yor machal kamano. Momo chwade. Momo chwade. Mane kaka Nyasaye noketo ni mondo ochwade. Koro ai Prince Indah akia ni soma ki ma gine Luo Festival ma Kisumu dhi ketie, then what you do thorough rehearsal with your band members. Okay. Hapa ni lack of if inya team Luo Festival moko ket Prince Indah. Kwani Prince Indah mane dhi perform e Luo ko onge tok timre. Mabe no kadwa no dhi otim ok dhi okete.
Kwani Prince Indah kaonge Luo kotho sani Luo festival botho. Bwana, nango matimu uga kare. Kwani waonge jo angla moko machoma Prince Indah nyaka the time Luo festival. No, it's just a question. We have so many genda babat ne jalango gimi team. Don't repeat any msanii mano perform kacha. Why should Prince Indah perform in Luo festival in Kisumu? And we have a lot of people who wanted the chance to be given. And jalango team kama kawa sani manoko perform Luo festival evi ter kucho nitie mano yuak okochona ni Prince Indah manyaka dhi Luo festival kendo koko kete to ji dhi mang'eny moingo kata kokete koko wada dhi go koko marach ng'ama ok nyalo we mok ket kacha en Tony Nyadundo and iluongi nango Jalas kik wang' ni we osogo winyo kik we onyi Papa J kik we Tony Nyadundo mage face mag Luo Ema Jalamo kikiwe Ema Jalamo lakini takataka modongi manyocho perform ka werigo onyaka wachiel kuomgi mano takataka oting'o nyaka maka judo mago takataka tedo mago dawacho ni takataka what new face dong Jalango is trying to orwaka Elisha orwaka miso oketa ne Jalango keta miso kete Elisha ket kaka talanta we need new face dok manyo perform ka we gidhi gi yue cool gol mae cool odio perform opur dagi bed repeated kwani gina ango okay Jalango winjo maler kendo kanyi dhi ket ne ni takataka manyocho sewer ka goloko kel takataka moko okay ni mane equality bingeni kaka talanta was to perform not atama ko this sign contract motime mana kama I don't know whether Jalango is aware wadwa kaka talanta show they perform wadwa Elisha toto show mabe kaber babe ne timni ya nyiri wan gi nyiri adi mawer wan gi Akwino Chogo wan gi Kajulu wan gi Edayon wan gi Queen Nyandewa wan gi Lucy TV ng'eni wasechopo ya beach koro gimi tim Akwino Chogo asekwan gima Jalango tim odhi okawo Tony Nyadundo osogo winyo onyi Papa J to Ema Jalamo to ket nyiri ka otieko koro koseketo nyiri ka gi legend go koro kinde Elisha toto kaka talanta onyaka wariyo Amiso Thuang'o nyaka moko kanya ariyo kata dek lakini ng'ombe manyocho sa perform ka gin gi Drit Luo festival machielo people are going to support okay okelo Max odhi okel to gi ng'anene gi Fisherman okelo Max gi Costa Juang mago to onge oangla gito to koro kelgi to gi Willy Paul bodhi oketi Willy Paul nyo ywak no babar ka Jaluo kini ng'ombes manyocho setieko kargi ka gidhi gi yue okay wani Luo festival gino en mar Prince Indah gini kende godongo swa gini gi Musa Jakarala gini relax uru wadwa neno joma nyien okay yeah wach mudong ma in gore ajawa kaka pok wadonjo politics manyie maraj ni Kenya Amiso Thuang'o lakini Amiso Thuang'o be wapejie amari naswa wakona Amiso Thuang'o Amiso Thuang'o don't you know ni joma mielo ga ji gin nyiri to chwo bire thum nikech nyiri in kisekono nyako ni nyako chodo e thum you expecting mondo ng'amo miso bro ineno angla ka an ne poka Kenya miso mano yine mikona miso an kidwa wuoyo ga miso witiyo koda kaka shield ambe wa kora miso ni atur magrarian wayini ni king of the message king ni maru message ni wer gik machando ji e mieche ji chike wa gige jo lakini neno thum ka we attack nyiri okibi yudo show okobi yudo onge joma bro ere obro do fans ka nikech thum we akoni king'iyo interview mar Kolela Mazee e Ramogi Radio 2000 kapok otho ipana ng'ama jo thum te wero ga nyiri ng'ama all about music is about love between girl and a boy baby naeri my lover nikech nyiri wuidhi thum mondo dhi omanya okay to koro ka ina Amiso Thuang'o iyanyo nyako ni nyako chulot gi dende nyako manga hamieli dende to magi jomi expect Amiso luonga ne show kadang nyiri biye emomiyo lack fans
Music is all about singing about ladies. In Korea attack nyako chodo, kia nyako kia tour margarian. Koro jimoka deka ngwen kode king of message. Joma ni king of message. Tok bika Jimoka deka ngwen. Kori ni king of the message. To jogo gibi. Gen gindike embui. Embui tok gibi e show. Amiso nyocho timo maber album ne manogol kia maber nen full elo. Why must you album acheli keto thumbe 23? For what? Diamond ifunga mlango. For what? Kora Amiso tuango king of message yo where about Luo culture ipuonju waka indu wabedo miyo message sing about Luo culture we attack nyiri joma beyo nyako golo nyaka chwore modwa miela milo Amiso tuango kore pani chiega ko unjore Amiso tuango wacho joma nyiri ma miela jawo chode ang'o gola ne winjo ni kiwere ne nyako ni ochot ang'o goli okonyal goli Amiso tuango din kata lawi nyeo gidendi ta diere king'iyo to nitie nyiri manyiewo law gidende to dhi kanyo koro nyako osedhi onyiewo law gidende to dadhi miela misa ndako ni law mirwako ni nyiewo gidendi bro to adieri ibi wacho ni jijo chori tiji iriedo bon be auchiel dala be adieri wede ingeni atoma Amiso no I wanted to support it but koro kana winje na neno ka Amiso lose direction makanyo kata ili wacho no gore no Amiso lose direction mang'eny Nasa chele tumeni o lose direction mang'eny. Bwana okinya attack nyako. Kata mana Bob Marley ginene gen jo message. Ingeni ya look here. Dhie thumbe mag Tupac gine jo legend manotho ka jongene gen king of the messages. Lakini negi golo message kaluwore gi politics. Kaka jibedo government nyanyasa ji they kata culture giwero about the politics winjo lakini onge jathuma bro attack nyako ti nyako ni rwakore nade tadire nitie nyako mar nyiew ma chulot gi dende to ero wangla to dwa dhi milika stiwero ne nonsense ka Amiso tuango irume ground bro macha thumu ti Amiso cho Amiso, you need to come out and apologize to Luo ladies. Bro. Mr. Kede. Ano wachinya yuaraga Miso. Kata ine isepenjo ni ang'o mwatimoga Miso. Anto onge gima se kona Miso. Ada winjo parody ni bigolo de ata which is good. Ni kone gima ber. Ibi awinjo kikone ni ochodo sa eka. Tudongo chodo sa eka. Kech monto weda. Se neno ng'ama nyuomo mon mokala ariyo kadhi adek ang'wen ja chode. To we mon go bedala. Wando ja chode. Ibedo gi mon adek nango. Kokiero nyiri. To at the same time nyiri gi be yanyo. Are you still apani you must be mad Amiso. Nasa chiel. Macha to muti Amiso completely. Mamiso enja tu morumo. Masani kwa kwano Luo artist. Tumeno dhi kanye. Kori pani Amiso de kel show ma nyiri biye. Ni miela Amiso tuango. Bro as I always speak sense. Amiso has done a very big mistake in Angla industry. Okinyala attack our ladies. Okinyala dongo puonjo piny. Opuonjo ni ati gima nyakore timo ni ranch. Then look ni interest mari thum. We mi o message tidenyo. We message to modi to kech. Look at your interest. Nango baba. Inya yanyo nyiri. Nyako de yan. To nyiri nyako samia yanyo nyaka mama u. Wan kan kech mine wan kan kech no nyuolwa gi joma mon. Akia gimo miyo mama ka no nyuola kane pampa manoketo na ng'ate manodhi kode koko nyiewo. I can't tell. Somebody beno wacho ni Amiso wacho kamano to en baba ge en nyathi mar 16 then baba ge notho ka mama ge nigi nyithindo adi ariyo. Nyiso ni ei modonge te onyuol gi jomo pogoro. Koro batene o attack men gi be. Wewe Amiso ng'ama bro koni adieri mae thumo tiekie kende. Aero thumbe Amiso tuango lakini ma is direct attack to our ladies. Kora Amiso video kono kaka nikono president pack and go home. Ma thumo tieke kende. Okinyala attack ladies bwana and you expect positive result. No, hapa ni en mato koro weamba wach kaka paro. Hapa ni en kaka ne wache cha. Ni ngatu feel ni wewe ngatedi. We will ne iwinje gi jimba ngeny. Maki luonga so long as ne se luongo ne nyako. To nitie nyako moro ma Migori mosiyeni ni
ti nyako moro Kisumu osieni keche jathum okin an individual ma address Mr. Kede, you are public figure. It means ni kata ke wacho ni Nyamigori tiyudo ka Nyamigori utuke nyaka ng'ama loka wacho ni iluongo wa mane momiyo kiwinjo ni nyathi ma ne Josiaya ting badi malo tipo poka almost club te tingo badi nyiso ni kane yanyo gi to gitegi Omari Nasino jo thumbe gi samende ko thum always talk about ladies kech gima ran pinyen love ng'ato nyalo idho ndege mawuok Amerika kabiro limo nyako ka to we nyiri Amerika amba nyalo idho ndege tadhi Amerika kadhi lao nyako to we nyiri ka that is what called love. Sama jogi ni timo love e otgi giwinjo thum koro inan gi nyako mo maber mada dendo ka kora keto thum Amiso Thuang kora winjo am I mad bro ni kora an gi nyara koro awinjo dho Amiso bo kasore kanyo atur keto rade nyiri mabeyo jo chiende chando nyiri malando jo chiende chando bende kata kinyi maber tija chode yani kata kinyi what yani ni Amiso macha ja chode understand kinyi maber ibro ni macha cha ja chode mundiek man gi mon 20 we dala ka subiro chando wiji town gi thumbe moko man nono ni ng'ato ndik king of message for what kidwa miwa message talk about politics werwa politics kaka Nyawang'aya tiyo mano kaka governor Uchilo tiyo kaka Nairobi ka temore bas mano message kidi biro ka dwa attack ladies boycott Amiso boycott everybody should boycott Amiso Thuang for attacking our ladies for attacking our moms for attacking our grandmothers for attacking our wives for attacking our sisters katan kan gidhako aonge pesa chiga okelo okotedo gweno samoro ng'ate momiyo oko kucho oganda chetek nya yienga ninde ya Nyasaye kata ka ng'ate mogole gimarache ba kek timre don't attack ladies bwana Amiso in goja baba manen hapa ni nyokoro giwinjo kabisa and wano wache kaka en kuma ng'ato tero wage sane na en chon chitero wakanye sane tiekna gi politics tero wakanye tiekna gi politics chone mane nyalo gola lakini sane to koro am above that Amiso dhi manyi Amiso obira mondo mi akoni kako nyandiko thum monde duoke kech wacho no serum Amiso thum no tieke marach thum no people doesn't love that song okay jiwero love song kitu inavuta moyo kain gi bepi tu kwako rembo era remo paro ga jasubae paro ga Omari Nas paro ga Kede koro la kwako bepa nango ni chiende no tok lawi mirwako inyeo gi dedi stupid kata mana nyako chama cha director donge kadang winj thum Amiso ni Amiso kone ne law morwako no ni onyeo gi dende tadiere for example samon tie boyfriend mano onyeo ne law kata kaka onge chien no koro owinjo thum Amiso wacho ni chien opim go jiko chiengo pim kar nyuolo pim go pao makata ngomo wero ni chien opim go jiko to kar ipani nyiri adi maonge sianda gi Kenya ka ng'eny sana nyiso ni gichochwanyo gichochwanyo kendo gi lose contact to Amiso ena thome man wero ne nitie nyako makiwuotho to manta dieri nitie nyiri moko maricho mara kidhi weri ng'at ma to be macha thum macha no ko attack ng'ato no wero general ni o wero part moro to kaso chako opako okanya kao nyako masura kietu ni atero ne mendo adonyo macha gima dieri lakini ma was a direct attack to our ladies, our moms, and we should boycott Amiso Thuang with all cost possible and bringing back to the line where gik mochomo yo krango Amiso nyalo temo Amiso samwe chiwo suggestions to nengo wangia ni solution ni kanye awino Misiani
nen ga king of message by then. Wero ga gie politics. Kaka no wero thum moro ni Beam and Beam. Ochako wero Raila Amolo Odinga. Lakini love song be notimore nade? No wero. Onge chieng' mane attack nga nyiri kata jowuoyi. At the end of the day, you need all these people to support you. Understand? Samoro nyako mo wero na tur mag nariancha osiep ng'ato. Sama ng'ato the flower miso no wero na nyako cha to ng'acha no era miso dhi ringo wuokire. Bob Marley kaka wacho cha no way about politics, lakini love song one love winjo could you be loved. Lucky Dube ne wero nen message to there is a lady I really love so much. No wero nyiri noko kwedre gi nyiri. Bara nyako en gima ber bwana kata kisemer matin kore doso kode kokimbi wijo ka dio keto ni ng'ato nowacho ni mondo mishoni pong nyiso ni nyiri biro kanyo mang'eny. Nyiri biro kanyo mang'eny. Kech nyiri will attract. Kata neno ka kanisa ni show na ni adhi make sure ni amiyo nyiri mabeyo beyo free tickets giland show mondo gibi jowuoyo to ne kare nyiri dhi biro kacha mondo jowuoyo bi kanyo jowuoyo ka ondo chulna gate. All right. Mana ke gima en. Then ang'o miyo ni feel ni parody ne en maramiso? Pok na wache public. I was asking you at personal level. Parody ni en maramiso. Kenda ayudo kinga mariek. Ya take kona kuma sai ka bocho namba dhi amanye ba. Ku sai ka ni nyiri ng'enye. No. Awache public. It was not meant for a miso. Ne. Kata manali kiba no wero ne ni Mr. Nice Tom. Mane wero ne ya Mark Moga. Mr. Nice kana nigi pesa no dhi South Africa madho pesa te. Udugo chendo. Oge chieng' mali kiba no biro e kamera mo yene. Na wero nego ko ite tamo. Keji ya berde tupya. Deni seringa by the way. Okay, Omari sasa wachino ko wero na miso tu lakini duwera dumwiju tumno mos an kuma dwa ng'iyo ni sai ka kuma miso chode ni an kanya badhi ameje to gi mon ma kodhi eliel to twago uniform kichana neno ka miso dhi eliel gi monde ne kotigo nyithindo to kelo gi e podium ka girwako uniform Mano kore ki yine ma in personal ga miso. Da ko mane man gi mon mang'eny matwago ne mon uniform. Ti sipa moro. Embende ento kogo thum mar gine. Amiso ni go ga jo thumbe gi. Wuod Migori mane dayo konyo. Ni wuod Migori moro dayo konyo ni kode maber. Dio gima mora gi paro didi ka. Kaki yani back ikakere musical iluongo gi nango. Kiwe ti wuoyo. Make gik mamora ga. Wuod Migori moro dayo konyo. Ni kode maber. Wuod Migori dayo lakini okanyalo wache ka. Okadwaro tira kumoro. Kare imbi luor. Ha? Imbi luor. In wuod Migori mane madayo amba wuod Migori an madayo ga. Mama jeje to new siri. Ado siri. Enda yo konya konyo siri kono. Oh, siri loka. Sawa we kaja siri loka. Mr. Kedemi wa direction e politics. Ji wak ni piny tech. Jomoko wacho nitie joma tiyo, jomoko wacho sirikal ni dhi dala te, jomoko wacho kumi bila break. Where you nikech sometimes be in a politics in ngene okemeja ajawa sana in universal samora neno ke donjo nyaka Tanzania kocha like in any arising matter nyaka yud ni Mr. Kedo Chipen e politics anto kanyal support to term. Okay, nyaka nya bi Nairobi ka nya neno jomo dhi State House. Yeah. Bro, State House en kuma lich ma kidhi tiduogo gi chaki chandori nyono gi tiendi jakaranda kacha. En gima ok ber. For me to support to term, adwa neno ni joma chalo kaka man jakaranda ok adwa luongo nyinggi. Gibede life moro maber. Joka chandore bro. Mia betri moseloko ka. Joka In sawa. Joka chandre. Bro, joka chandore. Okay. Koro to term onge. Pikipiki mane owuondi ji ni dhi meji. Pikipiki onge mano gol bro. Wawach gi dholuo mondo dhi poste gi dholuo mondo joluo onge. Yeah. Pikipiki no gol ji modhi Nairobi. Modhi State House. Yeah.
idhi migi pikipiki. Ne otimnegi PR. Nena mar go picha. Nena mar go picha. Kano osego picha, you can exchange. Kano osego picha, nwadhi Jacaranda mondo wadhwa inquire ni to pikipiki mano mi jogi be gintie. Baba jo Jacaranda onge ng'ama nigi pikipiki kata di. Kata di. Tada wuo gi Raila Amolo Odinga ni jo Jacaranda ka ng'eny gi gin jogewa. Gin joluo. Onge Mkikuyu ma wuo Jacaranda. Almost 90% man kacha ka. En onagi. Gin onagi. To Raila Amolo Odinga ni e sirkal gi mbadi. Nonigo bene gi fight ne jogewa ka mondo migi pikipiki in real sense. Pikipiki is just 100. Sirkal nyalo kele kata gi 50,000 importation. Nkech gino gidhi dwaro taxes. Okay. Sirkal nyalo oda kata pikipiki achiel tax free. Kijapa ni pikipiki achiel nyalo bedo kata 40,000 kocha. Ka tax onge. To akwayo Raila Amolo Odinga ne sirkal. Jogewa ma Jacaranda ka winjo matek. An nyocha paro ni kineno ng'ato kaka Omosh Wanawa TV ipane ng'at moro malich. Bro onge. Bro an nyocha dhi Jacaranda mado ka is very pathetic. Jogewa man Jacaranda joluo man Jacaranda ema go uwi Jacaranda. To mama chandore be Jacaranda. Ang'o ma nyocha mono Raila kon Ruto ne Ruto. Magi nyithinda. Kata koponi da timo PR kodgi. Mina gi pikipiki. Jo Jacaranda to mi. Mina Jacaranda pikipiki. Mina jo Jacaranda pikipiki. Kayudo ka pur ng'ato ng'amo dhoge ni to tam. Au. Titiyo kodi. Ni koro ng'ato dhi Jacaranda omiyo ng'ato 2,500 koro idong' ni go koko. It doesn't make any sense in this new era of politics. Ana ywak ni Raila Amolo Odinga. Ni Raila Amolo Odinga. Jogewa machandre Jacaranda. Omosh Wanawa gine ni Jacaranda. Joka chandre. To gisego koko. Year come, year go. Year in, year out. Onge pikipiki man Jacaranda kata chia. Kan wagolo wach no mabe inen wach kama wa Kisumu cha an mana gole momiyo na gole maka chino ni dwa goya Jacaranda. Chino ka sirkal noseng'eyo ofwenyo ni pikipiki onge. Ne gidhi gi haya pikipiki from all corner of Nairobi. Kibera boda simi 1,000 tibiro gi pikipiki Jacaranda. Picha no nuneno. Gikano biro kacha for just pictures. Nogo kaso joko dhi. Dhi kata sani Jacaranda in media personality. Dhi penji ng'ata ma Jacaranda ka ben gi pikipiki. Nothing. Bro onge. Koro why should you support Tutam? Why? Ang'eyo ni joluo wacho ni kuma Raila dhiye mwadhiye. Wadhi yes, lakini what are we benefiting for? Or it is for personal gain? Mana tieko kada wuoye gavana ma Nairobi. Joluo te, we akonu gima timore. Awineno ka joluo wacho ni Babu balo gi Raila. Raila no, embe nobalo gi wuon gi. Emomiyo en kumentiere no. Nokurito mondo mi wuon gi otime nade. Ochunge. Nobalo ma wuon gi nokuong'e. Ni Amolo. Ineno kama en gima ber mitimo nani. Ibo chandori kimanyo president to chieng' ok ibe yudo nyaka tho. Embe no balo gi ng'a? Gi wuon gi. To Babu Wino don't wait ni ng'ato bro miyo. Nothing. Onge gimiyudo gi silver platter. You need to fight for it. You need to go for it. Babu Wino kin gi chama mwedwaro dhiyo mabe ikethonwa time. Takwa joluo watenia. Wawe uru ng'iyo siasa mar 2027. Wang'iu siasa beyond that. Wang'iu siasa beyond 2027, 2032. Yes, wan gi Raila sani. Raila sani usiti after Raila. Who is who? To wan gi ng'ama nigi chir machalo Babu Wino. Ang'o ma mono wa run behind Babu Wino? Babu Wino in bende gol chama ni mondo wamiyi support. Raila Amolo Odinga nokorito. Ng'ama orito onge. Kata mana Ruto. Moi mana kingpin. Nokorito ni Moi dhi miya gini. Nomiye. Nokomiye. Kibaki norito ni we Moi mondo miya. Nokomiye. Kata mana Moi no. Nokomiye gi Wakikuyu ka Kenyatta notho. Kenyatta ka notho to Moi noyudo president kaluwore gi katiba nondiki ni president kotho to jalupne matimore nade ema kawo to bang'e no dhaw ne nitie between jo Kikuyu gi Kalenjin mane dwa gol nyaka Moi e telo to Moi stood firm emiyo nokogole madebedi nok en vice president Moi nodoko bedo president. Koro gimiyudo kama aonge. Wamiu Babu Wino support. Babu Wino is going to be the governor of Nairobi 2027.
Then after 2027 odhi bedo president, amba Roma nyalo chung governor, ok nyalo romo, an adhi bedo governor ma Nairobi. I have that ambition. Bang Babu Owino. Bang Babu Owino. 2032 an e governor ma Nairobi ka. Okay. Yeah. Congratulations. Mano put it to the bank ni adhi bedo governor ma Nairobi ka. Congratulations bro. Kidonjo kanyo to wan makori keto e media sector. In makori bro mako gi sirkal ma Nairobi. Adhi bedo onge gima nasechako ga fail. But nitiere kata ka sirkal rach, nitie ji achiel ariyo matiyo maber ma imbe ne nyalo wacho ni kata kopo ni ati sirkal rach. But kata kwa ng'iyo kaluowa ng'ane tiyo maber. Ng'ane tiyo masawa. Ng'ane to ng'ikni mana gi ka. Kwa the MPs Babu Owino tiyo maber, Jalango tiyo maber, mago MPs ma Kaluo. Governors Wanga tiyo maber, and people jiong'eyo. Okay. Ni Wanga tiyo maber, Homa Bay is doing well and people knows. Ochila Yako doing zero in Migori, Orengo, nothing, nyocho pressure nyocho ingeni okia development, akia ne okia kakinya konjo pinyo wuondre ni utuo, maka ne gira ne olale limelight mundo duogo ugen go momentum. Understand maka mana unango strategy mag lal matin mundo duogo jiwuiri moda at least duogo mago igen go unge giwatimo nyongo kurada kono joluo ni ya next general election don't vote ni ng'ani ae ODM kata ng'ani ae chama cha. What vote uru according to track record mar ng'ato. Okay. Iwinjo integrity mar ng'ato. Kik wang'e ni ng'ani okelnwa gi ODM, mane momiyo kata Suna East Jonet ok ti. Nikech ji en obiro mana nadhi konyo baba. Idhi konyo baba to skunde to kethore Suna East. Jomigori bigene jibejo mafuo. Koro nitie Oriamo, nitie Jalumo osebedo MP Somalia. Ok ti. Jo Suna East yuak bro. Koro sani gimoni maja ODM, we don't want to hear something like that. We want to vote according to your track record. What have you done? To kata kionge pesa ni gimisetimo onge. An kaka ino mari nasa ng'eyi. Nang'eyi not now. Ng'eyi what you can do and what you can't do. You know my potential. I know your potential. Okay. Koro wawe vote uru according to the political affiliation. Yeah. Kezungu none kana nitie kogo interview. Ukawa ni okadhiga school. At this school baba. Yeah, this school. Na wijo kaka Kasipul chwado kachapa ni mane last. Tumbo joto Kasipul gich mukuot. Waneno kidwa ni kel confusion e Luo Nyanza. Wabro bloki kendo ating'eno Kaluri. You cannot just go to the media and start destroying Jalango's name. Kasipul ng'ama ofuo mabe ng'ama believe Kasipul na kiani nade. Kasipul ni somebody ma ng'ache inja media wakao kata kaka Umari Nash, wanege Ajwang Junior, wanege Mzuka and all that. Kange dhi miye pesa kauno dhi pakini Umari Nash is now the boss. Oracho Mzuka. Kiny Mzuka kodhi omiye orachi kendo. Why? Ere kaka nyalo believe ng'at kama onge gi stand. Dodo kaka gato kaka ananga gi stand. Ananga gi stand bro. Dead, alive or what ananga gi stand. Koro Kasipul inifuo marach apa ni gik me uchafu me go bro. Wabo beyo matin mondo akili ndio panuka. Mondo ing'eni joluok dwar milruok. Ei Kenya ka sani wang'iyo ji adi? Wang'iyo Jalango gi Babu Owino. Mago e Nairobi ka. Ma somebody ma oda wuoyo ji ariyo gi marach will deal with you scathingly. Zigilangi wacho nang'o cha dikomelasli. Ng'ato kizungu bado golo kaje. Ng'ata madar milore gi Babu Owino gi Jalango Nairobi ka. Okwa biwalo ko. Sani wana ng'ata ma bro milore gi Babu gi ng'at Nairobi kae. Nani Kasipul, stop it and stop attacking Jalango and Babu Owino and leave us. No wacho ni Luo Festival manotem kachacha ni machane disco matanga. Just because he was never invited, he was never given the job,
to wipe the show ema nochwanye. Dang' ocham pile. No. Ok inyal chamo pile to wantie. Ha? Nyaka kede be miye portion moro kede cham ma. Okomari pile pile. Okomari pile pile. Kata an nyocha chieme mokalo ni. Ka odhi otama mar ariyo, yok dhi wang' ni kora dhi attack Jalang'o. Ng'eni mi jomoko bo cham. Ema miyo awacho ni Joangala manyoso joko kadwa nene lu. Babro lao Jalang'o namba 100. Ok wadwa neno ng'ata manyo die Luo Festival Nairobi ni podong ting'o gigene dhi chando ji Kisumu. Wadwaro joma nyien. Joma dhi maintain en Tony Nyadundo, Upija, Osongo Winyo, gi Onyi Papa Jay. Gi Nyiwa Kato koro wadwaro. Gatomi Sifa. Jomodongi idhi okaona kaka Talanta, Elisha Toto. To ng'ata obed ni janabi ni kia ng'oyo kabiso. Ok wadwa neni Luo Festival. Many kuma idhi yo kabiso. Odhi omany kuma idhi yo kabiso egeza kucho. Mana tieko baba. Erokamano Nyakaramogi, hapa ni winjo maber kabisa. Mr. Kede ka jogi dwa neni gi neni nade? Like ng'ama dwa yudi, ng'ama nigi business, iyudi nang'o? Namba, koso page, koso email. Anan idhi TikTok kacha kata e Facebook antiere. DM tu namba ni to abro respond. Okay. Yeah. Alright. Nyakaramogi, erokamano. Yeah. Keep it Luo Trending Nation. Mr. Kede ngini mpoke wacho gane bwana ma Mr. Kede. Medicate money Luo Trending Nation. Ma and Mr. Kede, the king mwenyewe na niko hapa LTN. Keep it here. Live and direct. Enda pale Facebook, subscribe, TikTok, follow. Everywhere, Twitter. You on Twitter? Yeah. Please you can support. Let us support each other. This Omari Nasi he has been doing well, giving us strong information. Hata kama matago ni Keep it LTN. Hey, tu bari. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo ele